Kowacho ni right wadhi kanye? To kowacho ni fire to watimo nang'o? To kowacho ni fire to watimo nang'o? Wan Agwambo ni ema waluwo bang'e. Kendo ayo. Kendo ng'ato kik bi ka to nyiswa ni un kaka Mbita wadwa ni uwe Agwambo udhi e sirikal ni eka dongruok biro bironu. Agwambo Wuod ni notwe higni 9 kogore, notwe higni 9 kogore ne Kenya. Agwambo kelo multi-party. Kaeto Agwambo ochako gore mondo devolution Agwambo gore mondo devolution obedi. Devolution masani wan go ka momiyo milion 10 nyalo biro Homa Bay. Mok wadhi go chongwa Nairobi ni wadhi kwa pesa ka Ruto. En nikech Agwambo Wuod Nyalego. Pamuru na Agwambo Wuod Nyalego. Pambadi na Agwambo Wuod Nyalego. Mano momiyo wan kaka oganda to kaka jotelo ma Homa Bay wan kate. Kendo wariwore achiel. Kendo watiyo kanyakla. Gamilo Geza Geza. Aneno Adito Buono Wekuome ni ka. Aneno Lilian Gogo ni ka. Mbadi Nyang' ni ka. Kaluma Opondo ni ka. Dr. Ivo Bara ni ka. Ben Suda ni ka. Musa Kajwang' ni ka. Oyugi Magwanga ni ka. Onondo Were osedhi. Martin Owino be osedhi. Speaker mar County Assembly ni ka gi MCS te ni ka. Wawacho ni gima wakwong watim mondo wami Agwambo heshima en tiyo ne jothurwa mondo jothurwa oyud konyruok. Watim maonge mibadhi mondo wating' nying Agwambo ma malo. Sani jothurwa ngima tek, fuel oidho dhi malo, onge kaka jowa nyalo konyore. Kidwa wuok idhi nam, fuel kumoro nono. Kidwa riembo apiko, fuel kumoro nono. Mano momiyo wan bang' Agwambo mondo Agwambo osiemnwa yo mondo konyruok otimre nade obi. Omiyo jothurwa kok wawacho weche mang'eny, adwa kwa jowa manie tent ka. Sa tent koro rumo, Agwambo dwa Nyalego dwa chung' malo. Onge ng'ama bet ka Agwambo chung'. Wuoguru e tent ubi mbele ka. Ka in e tent kucho wuoguru e tent ubi mbele ka. Onge ng'ama bet ka kingi ochung'. Chung' achung'a malo ibi ka. Onge ng'ama bet e kom ka kingi ochung' malo. Onyi Papa Jay ni kanye?